Bas, nikuwa na mgajwang, my name is Adek Tatu. Kendo mambo yangu ni matatu. Pudo duong, madho kongo, miela jawa. Gimani public domain to nyaka wawuoye. MCs miketo e events. Ntie moko kumu maricho seriously. Ne wadhie candlelighting mar Tony Ndiema. Casto Uncle Sam, mane one of the MCs, tamo Joy Man, ni okunya wer. Otamo Joy Man, Musa Jakadali tamo ni okunya wer nade. MCs adwana nyiso ni wanwa nyamielo jathum makatu onge. Jathum wera kosetieko mo olo dhi yweyo to iketo nwa thumbe ne gi DJ. Pod wadhi mbele gi mielo makatu onge. Uncle Sam gibane timo ne rach. Na ne antie gesa, Adek Tatu ne antie gesa. Itamo Joy Man wunya seme wer nade. To one fans wane ma wadi mand. Ne wadi mand mondo wer nwa padei. Ma elito to weru padei. To nu utame ni kiko wer. Castro mage ejothum makang otamore biro e events go tuchako bagi giwach ni jathum wadu nopo jinie candlelighting to kibiro to sama gibiro kodwa ni gi perform wan kaka fans tutamugi kaka MCs moko kumu are very stupid, moko kumu are very good. In fact candlelighting ma itero cool breeze gine ilungo nango twin breeze gine kota dagureti kikuketa Uncle Sam kanyo uvuka Omari Nash tukao pengle wuno ti atuketi kanyo bed MC. Uncle Sam, what you did was very bad. Jiteno neno jo piny no neno. And you are a very good friend of Jayman. I don't know what happened. But what you did was very wrong. MCs nyakunge bwana wanwa nyalo mielo jathum makatu onge. Unubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ni jothumbe wanya mielo chakre sa achiel to nyaka sa achiel makatu onge. Kunyaka wakweru gimano utimo e Gesan was very stupid. It was very stupid. Uncle Sam gino nira. And Joy Man noling most ma Joy Man not there. But you did a very stupid thing. Nikata eli to utamo ni kikwe. To pesa tu duwa ni gigol. But the MC su nu golo pesa di. Uncle Sam pena ura Uncle Sam no golo pesa di e candlelighting. That is being very stupid one. Wanwa nyamielo jothum makata MC songe. Wanyiso. Bas, nikuwa na mgajwang, my name is Adek Tatu. Kendo mambo yangu ni matatu. Pudo duong, madho kongo, miela jawa. Gimani public domain to nyaka wawuoye. MCs miketo e events. Ntie moko kumu maricho seriously. Ne wadhie candlelighting mar Tony Ndiema. Casto Uncle Sam, mane one of the MCs, tamo Joy Man, ni okunya wer. Otamo Joy Man, Musa Jakadali tamo ni okunya wer nade. MCs adwana nyiso ni wanwa nyamielo jathum makatu onge. Jathum wera kosetieko mo olo dhi yweyo to iketo nwa thumbe ne gi DJ. Pod wadhi mbele gi mielo makatu onge. Uncle Sam gibane timo ne rach. Na ne antie gesa, Adek Tatu ne antie gesa. Itamo Joy Man wunya seme wer nade. To one fans wane ma wadi mand. Ne wadi mand mondo wer nwa padei. Ma elito to weru padei to nu utame ni kiko wer. Castro mage ejothum makang otamore biro e events go tuchako bagi giwach ni jathum wadu nopo jinie candlelighting to kibiro to sama gibiro kodwa ni gi perform wan kaka fans tutamugi kaka MCs moko kumu are very stupid, moko kumu are very good. In fact candlelighting ma itero cool breeze gine ilungo nango twin breeze gine kota dagureti kikuketa Uncle Sam kanyo uvuka Omari Nash tukao pengle wuno ti atuketi kanyo bed MC. Uncle Sam, what you did was very bad. Jiteno neno jo piny no neno. And you are a very good friend of Jayman. I don't know what happened. But what you did was very wrong. MCs nyakunge bwana wanwa nyalo mielo jathum makatu onge. Unubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ni jothumbe wanya mielo chakre sa achiel to nyaka sa achiel makatu onge. Kunyaka wakweru gimano utimo e Gesan was very stupid. It was very stupid. Uncle Sam gino nira. And Joy Man noling most ma Joy Man not there. But you did a very stupid thing. Nikata eli to utamo ni kikwe to pesa tu duwa ni gigol. But the MC su nu golo pesa di. Uncle Sam pena ura Uncle Sam no golo pesa di e candlelighting. That is being very stupid one.
wan wanyamielo jothum makata MCs onge. Wanyiso. Bas, nikuwa mga juang, my name is Adek Tatu. Kendo mambo yangu ni matatu. Pudo duong, madho kongo, miela jawa. Gimani public domain to nyaka wawuoye. MCs miketo e events. Ntie moko kumu maricho seriously. Ne wadhie candlelighting mar Tony Ndiema. Casto Uncle Sam, mane one of the MCs, tamo Joy Man, ni okunya wer. Otamo Joy Man, Musa Jakadali tamo ni okunya wer nade. MCs adwa na nyiso ni wan wanyamielo jathum makatu onge. Jathum wera koso tieko mo olo dhi yueyo to iketo na thumbe ne gi DJ. Pod wadhi mbele gi mielo makatu onge. Uncle Sam gibane timo ne rach. Na ne antie gesa, Adek Tatu ne antie gesa. Itamo Joy Man wonya se wer nade. To wan fans wan ma wadi demand. Ne wadi demand mondo wer no padei. Ma elito to weru padei to nu tame ni kiko wer. Kasto mage e jothum makang otamore biro e events go tuchako bagi giwach ni jothum wadu nopo jinie candlelighting to kibiro to sama gibiro kwadwa ni gi perform wan kaka fans tutamugi kaka MCs moko kumu are very stupid, moko kumu are very good. In fact, candlelighting ma itero cool breeze gine iluongo nango twin breeze gine kota dagureti kikuketa Uncle Sam kanyo uvuka Omari Nash tukao pengle wuno tia tuketi kanyo bed MC. Uncle Sam, what you did was very bad. Jiteno neno jopiny no neno. And you are a very good friend of Jayman. I don't know what happened. But what you did was very wrong. MCs nyakunge bwana wan wanyalo mielo jathum makatu onge. Unubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ubro perform kanye ka jothumbe gonge. Ni jothumbe wanyamielo chakre sa achiel to nyaka sa achiel makatu onge. Kunyaka wakweru gimano timo e Gesan was very stupid. It was very stupid. Uncle Sam gino ni rach. And Joy Man noling most ma Joy Man othe. But you did a very stupid thing. Nikata eli to utamo ni kikwer. To pesa tu duani gigol. But the MC sunu golo pesa di. Uncle Sam pena ura Uncle Sam no golo pesa di e candlelighting. That is being very stupid one. Wan wanyamielo jothum makata MCs onge. Wanyiso